Ramogi bang' wuok e yue wadhi nyime gi weche manyien mago imore kokalo Ramogi TV. Japuonj moro e alwora ma Baringo North kata North onano e tije kata bang' Jonjore ne monje kendo mae nyalo mar neno. Thomas Sakibet ma en japuonj maduong' e skund primar ma Kagir wacho ni timbe njore ok bi mone chopo kare somb jopuonjre. Kata kamano kwayo sir ne jopuonjre ma osetimo maber e penj to onge kod nyalo mar dhi mbele kod sombgi. Kaka Ripolo leronwa, moko kuom jonyuol nowito ngimagi ka moko bende osewito mwandugi e monj ma kinde ka kinde timore e gwenge ma Baringo. Monj ma kinde ka kinde osethiro chenro mag somo e gwenge moko ma Baringo. Jopuonjre moko oseng'uko sombgi ka jopuonj moko bende osedar e alworano. Jopuonjre modong' kudore e lwet jopuonj monano e tijgi. Ama zinaweza kufahamiwa mchana na wanafunzi wetu wanaingia madawati pamoja na walimu wao wanalala. Wesi wakienda tunaendelea kwa maana hatuna mahali pengine pa kwenda. Japuonj Thomas Kibet noyudore kamarach kane Jonjore omonje e tinne e kinde manokwayo jamni mag wuongi e gweng' ma Kagir e kar chung' od bura ma Baringo North. Miaka ya 78 mimi niliweza familia yetu ama jamii yetu ilifahamiwa. Akafahamiwa na ng'ombe wakaenda wakifikiria wameua na kumbe alijeruhi macho, ndio mpaka saa hii anatembea anafanya kazi zake akiwa kipofu. Na katika hali hiyo mimi niliweza kupigwa risasi. Kwa hivyo kutoona kwangu ni kwa ajili ya hiyo ni bullet ambayo vilikonga mimi kutoka pande ya kulia kutoka mambo ya kushoto. Wakati mimi nilipata hiyo shida ya kupoteza macho, ilifika wakati nilionekana kama ni mzigo. Na wakati huo baba yangu alifika kwangu ya kusema kwa vile sasa hauni haja ya kusumbuana hapa, ni afadhali yeye amue kumaliza mimi kutumia kwa mkuki yake, because kwa sababu hata nikiweko ni kama sina kitu ya kufanya. And that night niliweza kuponea mama yangu kwa sababu yeye aliweza kuniepesha kwa familia, kwa nyumba. Tukapitia huko nyuma ya nyumba yetu, alafu nikaenda kufichwa kwa mtaro ambayo kwa hapo juu karibu na jikoni huko. Hapo unajua area ilikuwa ni plot ya wazazi yetu hapa, wazazi yangu hapo. So nikaepeshwa na hiyo, na hiyo kanisaidia mpaka the following day wase warao na kaanza kuzungumzia yeye. Na baadaye huyo mzee ndugu wetu mwenye anatafutisha na Kiptisia alisikia maneno akaamua kuja kunitafuta na kuja kunipeleka niende shule. Kata kamano ne oketo kinda e tiegruok mare nyaka e mbalariany. Kibet ma jahigni 53 en achiel kuom jok mane ochako sikul primar ma Kagir. Bang' puonjo e sikul ma Marigat Integrated, koro oduogo mar reso jopuonjre ma monj ma kinde ka kinde oseyuko sombgi. Kijambo ambalo nimefanya mimi sasa nirudi hapa ni kwamba wale walimu wengine ama watu wengine kidogo si wenyeji, na hii mambo ya insecurity ama usalama inapelekea mtu kabisa kuenda. So mimi nikaona ya kwamba shule itafungwa na itabidi sasa nikuje, kwa sababu nilianzisha na ile lengo langu la kuanzisha ni kufanya hii jamii wasome. Sayombe mar neno ni jopuonjre mag klas 8 oikore makare ne penj maduong' mabiro e giko higani, omiyo Njore ok dol chunye. Okinyi ka okinyi omako tich ka otiyo kod buge mopuodhi ne joma onge nyalo mar neno mong'ere kaka braille, kendo otwak e yo makare kod jopuonjre. The teachings of Jesus Christ which taught people so that we do what God wants us to do. Ojiwo puonj mag kwe kod achiel mar oganda e kit somo mar din jokristo ma opuonjo. Kibet rieny e tije kendo sikundni ema ne otelo e duoko mar penj mar KCPE e kar chung' od bura ma Baringo North. Japuonjre mokwongo e penjno ne yudo max 411, kata bed ni ne gikalo e midhiero mathoth mar oro kod monj ma kinde ka kinde mane omiyo olor sikunde moko. Tunapambana tukiwa walimu, matokeo yakikuja tunafurahi, tunashangilia. Kata kamano Njore ma osenano e gwengego omiyo kwan jopuonjre dok piny ka koro sikul ma Kagir ni kod jopuonjre 189 kende kuom 300 mane nitie e kinde mokalo. Max imetoka huku, msasa na mbuzi imechukuliwa,
ama msasa amewawa, huyu mtoto tusaidie namna gani? So mimi naomba karo, kama kuna mali itatoka, tafadhali tusaidie hawa. Kama saa hii kuna hawa nimesema wako nyumbani, tumewasomesha, kuna Max, kuna msichana ambaye kwa nyumbani alikuwa na 329 kwa nyumbani, kuna wewe kwa na 280 kwa nyumbani, 291 kwa nyumbani. Sasa mimi nikasoma nikamaliza klasi ile, hakuna pesa kwenda shule ya upili. Sasa mimi tukakaa nyumbani mpaka mimi nikaolewa na mtu mwingine. Kibet medo kwayo kony ne jopuonjre mokalo penj to ok nyal dhi mbele kod sombgi. Mimi watoto wakienda shule, mimi nitakuwa nikisema I'll be healed. Because hiyo ni matunda yangu, nimeng'ang'ania, nimevumilia nisikii maneno yote. Thomas Kibet en ranyisi mar kinda ne jopuonj ma otiyogo koda ne jopuonjre mopuonjo mageno luwo dongruok mare. Ray Polo, Ramogi TV. Wadhi nyime